wadhi Migori, tend kaunti wa Migori kokalo kuom migawo mar somo e kaunti no kod riwruok mar Lifestro ochiwo masinde mag thiedho pi water purifiers maromo 458 ne skunde 90 e kaunti ma Migori mar konyo neno ni jopuonjre oyudo pi maler mana kaka Jojuma miwaler. Lipod kuom migawo mar somo kaachiel kod thieth e kaunti ma Migori yango ni kwan jopuonjre mathoth e kaunti ma Migori osebedo ka gamo tuoche mathoth ma oting'o tuono mar kachocho kata bilharzia nikech gimodho pige mok ler e sikunde. Mae osemiyo kwan mathoth mag jopuonjre lewo e sikul ka gimanyo thieth ne tuochegi ma ikelo kod pigego mok ler. Pi ma wamodho be bedo ni ler. That is why we want ni at the household level sama gimadho pi mochwaki kata mobedo purified. Sama gine school gini access to safe water. Tend kaunti ma Migori bende osebedo katiyo kod min mathoth e kedo kod tuoche ma ikelo kod lil ma oting'o tuo mar nyaldiema, kachocho kaachiel kod mamoko. E okang' mar reso jopuonjre kuom tuoche ma iteno kod modho pi ma ochido, tend kaunti ma Migori ka otendore kod mar Lifestro ochiwo masindego mag thiedho pi ne jopuonjre e skunde maromo 90 e kaunti ma Migori mangima. Chendoni mane yawa yang kod gavana ma Migori Ochile yako igeno ne dhi chiwo pi maler ne jopuonjre malo gana 176 e kaunti ma Migori mangima. We will be sharing 458 of them. They are distributed as follows to all our sub-counties: Awendo 58, Kuria East 88, Kuria West 55, Nyerere 124. Ochile twak mare ni wanete ni kaunti ma Migori ka okalo kuom migawono mar somo kaachiel kod mar thieth koro ikore mani ko jopuonjre obedo kod pi maler e skunde. Can drink clean water, have healthy children, children who are healthy, children who do not get sick, children who are energetic are the children who will pass their examinations. Masinde mathiedho pigi obiro e kindeno ma jopuonj e skunde mathoth e kaunti ma Migori wan jopuonjre osebedo ka koro modho pigego mok ler ka bende masinde ma ochiw kod tend kaunti ma Migori gi koro dhi reso gi mokalo. Koro wayudo ka koro sani gini dhi konyowa nikech en gima tiyo maber, ochungo pi kendo nyithindwa dhi konyore. Osebedo kwa chandore gi pi ma nyithindo modho, ituome aore mamol, ituome e ponds, moko be ituomo nyaka e bath ndara. An mano nyocha miyo nyithindo ok nyal somo maber nikech ich mor ma saka sa. Jopuonj wacho ni jopuonjre bende kinde ma okalo osebedo ka gamo tuoche ma opogore opogore nikech gimodho pi molil kendo thothgi ok dhi e skul e yo mowinjore. Tie tuoche ma osebedo ka chando nyithindo machalo bilharzia kod tuoche mamoko machalo kaka diarrhea to gi the rest. Koro tuochegi waparo ni pigni nikech wadhi tiyo gi pi maber, tuochegi dhi dok chien kendo dhi kelo health mar nyithindo bedo maber. Wan kendo gi bowl moro ma samoro be wagole pi to bowl is very salty and therefore if we can get this ka wanyalo yudo this gadget nyalo konyowa moloyo. Naomi Aluoch matiyo kod migawo mathiedho e kaunti ma Migori wan jopuonjre mathoth osebedo ka gamo tuoche ma ikelo kod pi molil ka opuoyo tend kaunti ma Migori kod rono mar Lifestro kuom kelo masinde ma bende dhi konyo e thiedho pi. Water purifiers is now bringing this to another level because contamination happen at different Ibrodoka pillar, yes, sama interior tangsha to Ibrodoka process no there it has to be purified. Koro the Lifestro purifiers they make sure ni picture layer. George Juma, Ramogi TV, Migori.